Ramintiere machiegni hemesa mar weche mag tuke. Aburo chaka yanga kod tim mano mar agoko. Kama tim mar Kenya matugo ne tuke mag rugby jotugo abiriyo koni gi koni. Ong'ado tiko mar yuore tuke mag Olympics higa manyien. Bang' loyo tim mar South Africa e finals. Shujaa noloyo tim mar Afrika ma Milambo points 17 kuom 12 e finals mag tuke mag pinje Afrika. Shujaa nodhi e yueyo ka gin chien points 7 kuom 12. Kata kamano tries kowuok kuom jotugo Patrick Odongo nomiyo Kenya mijing'o kapok John Okoth loyo try maloch. Tim mar Afrika ma Milambo koro biro yuore tuke mag manyo otiko achiel modong' e tuke mag Olympics mibiro bagi e boma ma Paris mantiere piny mar France. Into backfield goes Probla. Probla, does he have the pace? Being tracked all the way. Excellent tackle. And he could reach Dongo. Odongo skins him on the outside. Right time, Kenya. Kopogore gi mano, eni Carlos Sainz marimbo ne tim mar Ferrari.